Ndio machelo madani mondo mi waloke kendo warange di chenro mago makeo dongruok akada longe dongruok la lunga nango sirkal otisani empowerment programs titime kor gwenge mopogore opogore tom Nduku nantiere Siaya weekend mokalo na mana chopa kene mane means of transport masa nitie Siaya gingeny gidonjo malo madonjo gi yoge madonjo maseno kama gintiere kan luorruok kone mopogore opogore banka gik makamagi osibire gwen arambe ni osechiwe osenne jo boda boda mai dongruok mapono no irito mondo mi obi ne oganda wa counties mopogore nikech koro chak counties chage makoro gidonje kuonde chung'ud bura mopogore opogore makoro gidonje te arambe migoyo gi jogo mane sirkal gi jok mantie kod joten migepe e alwora mai kama giwuoke en sustainable. Aparo ni Siaya nigi an example manoba motimo give direct oda lega pani Obama ne kukilo rally Siaya ne ko dio to anything no oro mnajita to research to kauna biji mabe kano kauna beji obo wan wakiaga batibro nwango ndijo manono wango that give direct majority of them were deserving families iwinja so gikmena nogi emiwinjo kwa wacho ne joluodwa miss the step kwadwa konyo president wakon president majo piny fail ni nitie gima giyudo yosiep maikidho president to wawe keto walo mang'eny ara ni kuri question akae ni chopa orengo ting'e ni chopa mondo okae gik Siaya wa en million ka riyo kata dek to undu udho we pesa di kuno kara kutere gino give direct people leaders learn with example and existing procedures must be successful. To my winjo kawacho always let us utilize our higher learning institutions kaka universities. Maseno University could still get some money if they go and do research, they identify the needy families, they give it out. They can even conduct another evaluation to oversee kagi no be successful or not, to inform the government. What we look at politics as agenda, manyalo mio near makelo dongruok Kenya. Politics is a confusion of the development. Kwa kete kine no akili. Kichara nenu kwa dekani to weche mwawacho are of no use even to ngamodi go narambe. Iwinja. Koro gima binjire Cleophas ni timarambe ni juthuru atokras. But we have other existing samples may have worked successfully. Why can't we identify these needy families? To waka si bigi to ori ngi pesa gi. To wane ngi timogini o makare. Iwinja arane you don't know what was on the ground. Bang go arambe no jomano kayima mtu kiyoka tarake tama nende ojo penyo go gukidi. Wa so many. Ikechikolo gionge maginyalo gonyo guji. Some of the MPs mano haya mtu kiniji iri pe Kisumu kucha. Or you know what the orangigo. You see, so what did they go to help them? In fact, I'm telling you, Cleophas, if we are not careful, people have not known how government structure itself. And when I know if you expose yourself cheap, you will see the expense of it. Bendo wano kwa disparate. Yet not disparate. One give money why you want to give in education and health marwa. No, one and okay healthy they go over there. He can't okay president. To one through waka hospital kwadi to kwanwanga ya. Ele kadi improve no agini. Maigi kuone kwa discuss. Maigi major bura one kubeni loso. Yes. To kwa winyi kagi loso. You punj mapunjo jigi. Umi gibeda annoyed. Niketi ngama ko di school woko kwa million kechen MP. Kada chame lufumia dek nikechen MCA. To ente mupuonjo nga opuonjo nyaka engineer. Makora de loso ndara. To chako go i primary me umoto matwenyen mo yweyo. Mamoko bende lae lao. Ene mo loso. To puonjo nga ni budi bedo dhano. To ente onge musara. These are the things we should argue emone gwadwar go president. One also magi. Uganda will have given a future. We'll have seen the sense
obedo machiegni gi sirkal. Ni kara sirkal inyalo wuogo mana kin machiegni to mana kiwacho kod gik ma sensible. Ara nene sani ndara makorwa Kisumu Busia. En pothole nyaka Kiekuni. They are not talking about it.